mar pimo gini to bende yiero matin manyotimore ni be gin gi nyalo matayo yiero ma higa mar 2027. Mae penjo maduong'. Lipot mar ILOG ne wacho ni ne wantiere kod buche mamoko kata chich mamoko e weche mag tiyo kod asoya e yor nyiewo kendo sero jogo kura. Unyana kaka jo ILOG no loso Nyakora Mogajwang' ka gigolo report margi. Total number of registered voters in the polling station 486. Total number of rejected ballots. Total number of valid votes cast 150. Overall, 93.4% of polling stations were rated as having good or very good conduct, while 6.6% were rated as bad or very bad, pointing to localized and significant administrative gap. ILOG also urges the National Police Service to also expediently investigate the very blatant cases of electoral violence and breaches which disrupted the electoral processes yesterday. ILOG will publish the results projection in the final by-election report. But we have talked about the incident of super agents or political actors who are present all over the places, with very many of them carrying young people who have been called goons in other spaces. Mana kabano Nyakora Mogajwang' magite kokale nyakalondo mar Ramogi FM ka achiel kod Ramogi TV jodito mag ILOG kagolo report ya yanga kaka yiero no bedo. Gavana ma ngiso nango e nyalo mar IEBC tayo yiero mar 2027. Victor, kapok aduoko penjo ni no we nekecha wana oko mar radio kocha. Yes. Ago wi penjo ma je oduoko mar jawinjo maroma wacho to kuom thuolo mar saa achiel wabedo mana ka wadwa loso maber kuom ODM to gi jakom gi Gladys Wanga. Gima miyo ma timore Victor en ne ing'eyo ni ok wawuok kuom tiji Gladys Wanga kaka gavana. Ok wawuok kuom tije gi gik motimo ne jo Homa Bay nikech ne wan Homa Bay. Wawuok kuom siasa. Kantiere gik ma samoro timo loso piyo mago to koro jo Homa Bay ema neno kendgi. Nikech mago to koro ka 2027 ochopo to biro pedho ne gima gitimo. Lakini kuom siasa wawacho ni nikech mane tuk siasa ka ng'ato dhi maber to wawacho nikech ing'eyo ni kane otamore ni Boyd Were okum go tete maluoki di kuome mathung'e to temore mo ogwenyo lwet jogo mane gima nyo tim. Koro ka samoro ng'ato timie maber timie mia kumotimie nade. Okay. Kumotimie maber. Ka wadugo kuom IEBC taparo ni bedo ni IEBC nyotemo anaparo ni wanyalo miyo gi ata malo 40 kuom 100. Nikech ing'eyo report manyo wuok kuom ILOG no ken report mawendo. Kaka observers nikech katambe achiel kuom joneno nitie team manyo wan godo e ground mag neno king'iyo report manyo ILOG kelonwa no onge gima nyien magiwacho nwa manyo okwane. Weche mag ang'enge nyodwa bet mathoth e yiero ni to magi bende waneno ga kinde ma wan ga gi yiero matin. Ni neno mana kaka wacho chien kacha kinde mane wan gi yiero makibira bang' ka jaod bura makibira nyo nindo. To ni neno ka alwale gi ne diro kidi kacha. Kinde mane wantiere kod yiero kanye Moses Kajwang' onindo kane yiero senator Otieno Kajwang' Mos makoro ne waduogo wayierie Moses Kajwang' ka Philip Okundi nyochung' kacha to gi yamo mar Kalausi bende kane futo. Ni neno kita ang'enge manyonitie omiyo yiero mag by elections gi biro ga gi emotions mang'eny nikech koro yudo ka dhano ogudore kama tin. Ing'eyo ni yiero ma national kata general elections yudo ka ng'ato manyo mare, governor manyo mare, senator manyo mare, president bende manyo mare. To ma yiero madundo gi ipimo ga godo mbi. Koro IEBC bende nyo yudore kama tek mokwongo to bende ma yiero mokwongo manyitayo gi commissioners manyien manyocha ne odonje e apisi. Kato doko ni secretariat margi kotelne gi CEO Hussein Marjan Hussein nyoni kanyo ntiere tudruok makoro nyaka ne donje kind commissioners manyien gi to gi secretariat. Omiyo nyo gitemo yiero ni ma yiero manyo girakore godo mokwongo manyo nyiso wani to gidhi tayo yiero mabiro yo machalo nade. Kato doko ni mai nyo en mana gima nyo gitemo godo Victor. Muma wende wacho ni ka ok nyal geni gi gik matindo
to kata mana madongo bende ok nyal gini godo ni nyalo rito. Emomiyo kanyo ginyalo timo matin ne. Nitiere kuonde matonyo nitiere. Emomiyo king'iyo gimomiyo wabedo ga gi election, gimiluongo ni election observation kata neno, en ni lipode michiwogi. IEBC dok bedo piny ni to itiyo kodgi e yo mana kaka ginyalo neno ni nitiere kuonde manyo nitiere fuok inyalo din fuoge go nade, kuonde ma chochi nyo nitiere inyalo din. Achiel kuom gima nyo wuokie e yiero ni en wach mar ang'enge to gi wach mar mit bilie manyo imiyo kata wach mar asoya manyo imiyo jogo ombulu maneno ka nyo kwako yiero ni kamoro amora. Wach mar ang'enge ni en wach manyaka IEBC ng'ini to inyalo thire gi yo mane, nikech kowe to gima waluongo ni credibility mar yiero Victor ok en mana ni dhano dhi ogo ombulu okwane e yo ma uyanga kende. Ombulu irocho ka dipo ni nitiere jok monego bene goyo ombulu mo thuolo mar goyo ombulu no tamgi. Ka ne ng'iyo kaka gima nyo timore e polling stations mang'eny kata Kasipul kacha, sama nitiere luoro to miyo samoro kata mana mine mayach, samoro ng'at matuo kaka nyeno Magarini kacha nitiere miyo manyo wuok ogolo hospital kodhi go ombulu. Ka dipo ni nitiere ang'enge to samoro jogo ma jodongwa ma wan godo de gikwere ok nyal wuok mondo mi gidhi gigo ombuchgi, nikech giluoro ni ang'enge cha samoro nyalo miyo ji hinyore. Sama idwa dhi goyo ombulu tiluoro ni samoro jomoko nigi bede manyo iwinjo ma Ken wacho ka, samoro jomoko nigi runge, miyo samoro jok man gi ng'ao kata samoro jok ma odak gi ng'ol mopogore opogore ok nyal wuok mondo mi ogo ombulu. Koro ombulu mantiere gang'enge ok en ombulu minyalo wach ni free and fair. Credibility mare oseduok chien nikech nitiere jomo geng' ma ok onwang'o ratiro mar dhi go ombulu. Koro chamo wacho ni rang'eny mar yiero ni pod ne piny. Ne ni piny kabisa, nikech sama walose ni jok ma wacho ni samoro wapako ng'ato ka wan ok wapak ng'ato. Sama walose ni Kasipul ike ji ariyo madhi e buolo nikech wach mar ombulu. Ka ne gisechulo milion achiel ma jo IEBC omadho godo chai, jonyuol mag nyithindo ka gin to gidong' kama nade. Ok onego bed ni wawito ng'ato, ok IEBC manyo onego jogo. Mak mana jok manie tudo ang'enge no nyaka take responsibility. IEBC nyaka gol kok gi mondo mi gikechi, nikech samoro jo siasa gi nyalo yudo ni IEBC rafuok ma samoro wuoya to chiwo mana siem, nikech kodhi mbele kama Victor kapok aweni go dakika achiel, nikech king'iyo intensity